pod gidwa keto kuonde mathoth ama onego bed ni oganda jotie. Akoro kaunti ma Nairobi to waneno ka noseket thenge kuonde go eko adek. Akoro counties mamoko to wakia ni chalo nade, lakini gima nowachi en ni jogo eko ama oseyudo masirano endo kata midhiero kaluwore kod wach oula ama sani opong'o counties mopogore opogore kendo osemiyo oganda mathoth owito ngimagi. Piny owacho biro konyogi e yono endo makare. Nyadendi Sheila, nyoro kane waneno wechego eko mag odhiambo e wang' jowi mar Chunyona gi TV. Ne waneno ni nitiere gwengego eko kaka mag Mai Mai. Bende kane oganda onindo gotieno to ka gichiewo kinyi giyudo ka koro gik moko ywer. Emomiyo ne wawacho ka in gwengego eko ma bende koro koth nitie. To kinindo gotieno to bed kitang' ahinya nikech inyalo chiewo iyudri kapachielo. Koro wayudo ni jogwengego eko ne ogikwayo kony. En mana ni dhano mathoth ahinya, iwacho ni dhano 48 be nowito ngimagi. Koro dhano 109 nosekony, noseyud kanyo kuonde mane gilale. Ka dhano 26 to be koro pod olal, pok ong'e kuma ndachi nitie. Koro apani en wachno ero ma onego bed ni sirikal koro keto gino ero ma bende koro nyalo konyo oganda mondo gine ane ni ere kaka inyatim ere kaka manya bedo. To bende Gerald, ka wang'iyo midhiero no endo manojugo jodak mag Mayu Mayu, wayudo ni jalup jatend piny Kenya mano Migosi Rigathi Gachagua ne ochopo e kor gwengego eko makono kendo ne gidhi kata ne gichiwo lit mag kuyo ne gwenge otego eko mag kuyo ote mag lit kod kuyo ne ochopo e gwenge makono kendo ne odhi mondo ogone gi mos kuom masira manoyudogi. Kendo komachielo wayudo ni jatend migaono endo mar arita kwe mano Migosi Kithure Kindiki en bende ne owacho odiochieng' manyoro ni nitiere komiti ma ne omi seche no gichako tich nyoro nyaka wang' mol saa 8 mar odiochieng' ma kawuono mondo ging'iyane ni jok mage moseyudo masira, kasto bende ne owach ni bang'e to gidhi chiwo pachgi mopogore opogore mar nyiso oganda jo Kenya gigo eko monego bed ni gitimo kata okenge monego bed ni gikawo mondo giked kod wach midhiero mar pi oula masani okwako pacho ka endi. Nyadendi Sheila, king'iyo kaka sani piny Kenya koro dhi, apani koro sirikal onego were gi weche wach moro amora ma koro gitimo mondo mi ging'iyane wach mar oula ni, nikech wach mar oula ni waseyudo ni ohinyo jo Kenya mathoth. Kendo kata gwengego eko bende ma Nairobi kende, en gwenge mathoth kata Kisumu ka entie gwengego eko kaka Makano, Homa Bay entie gwengego eko kaka Karachuonyo. Koro apani sirikal onego bed ni keto pesa moro bathe motegno. Sirikal owe mana ng'iyo wechego eko mag gik moko ma be pod sani ok kony. Wechego eko mag tuke, nitie tuke moko ma be ogiweyo sani mondo gikaw gini kaka ne gikawo corona mondo wachni otiek mondi. Tingeni Gerald, nitiere piny owacho osebedo ka keto tenge omenda mag konyo masichego eko mabiro apoya nono. Koro sani ende mano onego bed ni gigolo omenda cha kendo gikonyo godo oganda jo Kenya. Nikech ka wang'iyo gwengego eko mag Mau Mau to wayudo ni iluongo ni Kijabe Dam ema ne okelo masira maket kod mano. Koro en be it's a great lesson ma piny owacho onego bed ni olan. Sama igero dam to onego bed ni igere e yor lony no endo mong'ith kata maber. Nikech wayudo ka koth masani osebedo e pacho ka endi ema nomiyo dam cha nopong' kendo nonego ji mang'eny e kor gwengego eko makono ma en lit kod kuyo ne piny Kenya nikech ne ji mang'eny nowito ngimagi. Mano ka waweyo oko jogo eko manosewito ngimagi e dierego eko machon kocha. Koro koketgi kanyakla to wayudo ni kwan jogo eko mosewito ngimagi e pacho ka endi kanyakla gin jogo eko mang'eny ahinya, to mano ing'e ni duoko piny uchumi mar piny Kenya nikech oduoko kwan jogo mosewito ngimagi ng'eny. Tapani higani kanochakore to wasewito ji mang'eny ahinya. Sheila, apani ka opim gi corona kaka ne higa mokwongo mar corona chalo gi sani, apani oula ni osetero ji mathoth nikech iyudo ka jomoko ni kata e lori to bang'e to lori no ywero, kata nyoro wayudo ni bas no ero mar Easy Coach ne oywere gwengego eko ma Nairobi ma bende ok wang'eyo ni ji adi ma bende koro nowito ngimagi.
Koro apani onego weche gi ng'iyane motegno mondo sirikal one ni ang'o ma ginyalo timo kaka ne gikawo wach mar korona. Kendo onego bed ni keto chik monego bed ni ji luwo mondo ng'i ane kaka inyalo chunga midhiero masani okwako piny Kenya. Kawuono gokinyi ne adonje social media kacha taneno ka nitiere ji manoting'ore e gari matin iluongo no Luenda, gach Luenda. To giidho nyaka malo mar wi gari. Koro to king'iyo mbele gi to nitiere pi mane chalni machane yawo to pi osepong'e koro pi ridore. To pino biro in a very speed moro mani malo sana. Koro yudo ka jogi oidho gari ni to giluore i gari ni ging'eny yani gi overload. Koro yudo ka dereva mariembo gi bende ni mana gi that strength kendo dwa ni mondo kadh gi jogi pigi cha. Koro kapok gichopo kata e dier pi tiyudo ka gari lose control gite ne gidonje i pigi cha. Kendo ineno anena gi wang'i koka gidhi pi terogi. Ting'eni pi ka terogi to kikia go abal to kwa bahati mbaya iwito mana ngimani. Koro aparo ni piny owacho kata tend counties mopogore opogore onego bed ni keto chike. Kendo sani onego bed ni koro apisas mag obila e gwenge mopogore opogore mondo oket arita makare. Nyadendi Shila apani mago gin moko kuom achiel kuom gigo eko mabende wadhi wacho gi wendowa ma kawuono mabende osechopo. Adwa ni ka ang' obiro to ebo ng'iswa pache ni wach mar oula ni chalo nade nikech waneno ni be oula ni ng'eny sani ng'eny rowere mohinyo nikech rowere moko be yudo kata nodhi omer to ywergi go yudo gi mana bang' ndalo adek. To nitiere oula no mano hinyo jo Mai be. Adwa ni ka be ni producer wanyalo keto no mondo joneno ne ane kaka ne gwenge chale Mai mondo koro gibed mabor gi kuonde machal kamano. Kumi za usiku tukiwa tumelala ndio tulisikia mgurumo mkubwa sana wa maji. Hiyo maji imeosha nyumba za watu walikuwa wamelala wamebebwa. Trees are down, their bodies, they are still looking for more bodies are here. It's just sad. It is a sad moment for us here. Quite a number of people have been taken to the Naivasha Sub-County Hospital, while a good number are being treated at Mai Mahiu Level 4 Hospital and also private facilities within this vicinity. All our stakeholders in the private sector watusaidie na the ambulances so far wenye wametupatia tunashukuru. The Red Cross tunawashukuru sana, lakini waendelee pia kututumia, tunahitaji pia msaada wa kidharura. We have so many people affected, wengine hatujui mahali wako, wengine hospitali zimejaa. Well, the Deputy President Rigathi Gachagua has been visiting the area to assess the situation. This is what he had to say. Eneno Chuny Onagi TV, Chuny Onagi TV, Adundo Jaluo. Bodies, they are still looking for more bodies are here. Do you have a special event coming up? Let Ufriends Events take care of it. Weddings, corporate, funerals, anniversaries and parties. We create instantaneous venues. No event is too big or too small. We provide events management, tenting decor, floral arrangement, catering, hiring of utensils and executive mobile toilets. Ask for our white dome tents. Call today to schedule your free consultation and site evaluation. Ufriends Events is your one-stop shop for your success is our business. Mani loving any punjo tek, erai ma punje. Mani erai any chikotek, erai ma chike. Ngamani loving any punjo betek, erai ma punje. Gadira love yero kende, o yero toto jaber. Hai kwara mogi man Fredi Jakadongo Madisco. Ar Chuny Onagi TV, aero neno Chuny Onagi TV adundo joluo. Nikech mae e kama
jothumbe te. Mae od jongoma, mae kama promote jothumbe, mae kama wayude puonj makare, mae kama wawinje thumbe wa manyasani gi manyachon. Mana ka med ero chenro mar Chuny Onagi TV, kete mane Chuny Onagi TV, adundo joluo, wan kanyakla. Jokanyanam, ma en Chuny Onagi TV, kama joluo chokore adundo. Ma en Nyakusa Nyamama Nyamaro, the only Dudu queen existing. Watiyo tije kaka mag campaigning for girl child education, campaigning against gender-based violence, to gi mamoko. To magi duto iyudo mane Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV, adundo joluo. Warwako ujo kanyanam duto. Chuny Onagi TV, adundo jaluo. Ginyinga na ilonga ni Sospita Obungu Owich. An President mar Sufuria Revolution Movement Kenya. Kawuono ni wantiere Chuny Onagi TV. Kendo wakwayo oganda duto te kamoro amora ma untie. Mae kama dundo wa yweyo godo kaka oganda jokanyanam. Biuru duto. Ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV, adundo jaluo. Jokanyanam Monde, join one Monde was support Onagi TV. This is our new thing coming in the estate or in the county. So please join us to support our friends who we have worked with them for long. Jokanyanam, my dear Bernardo Gucci or Benbo, and man Musa Juma Ovela, to Novela Ndalo man I invite into the states in Allentown, Pennsylvania. Ko Musa Manuel Okinyo ko wacho ni adonjo peni US no wakadira oguche jana kat ngamalongo sana bende omini edi festa gitambo bende Tom Juma magusiepe Musa madongo mage mane okele US. Onagi TV egiwa masani mwadu wa promote ko jo tulwa te donjuru wa Onagi TV ubo winjo ngolo mag jowa mag Musa Juma mag everybody ma play wa Eilulan. Onagi TV adundo jaluo sani. Koro adundo wakai ndiye mamondo wa ritre. Ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV, adundo jaluo. Akwe Jokanyanam Monde, join one Monde was support Onagi TV. This is our new thing coming in the estate or in the county. So please join us to support our friends who we have worked with them for long. Ngeyo kane Musa Juma compose this thing, no compose in order US. So he dedicated this music to my family. That's why Winjo Kowero ni adonjo Pennsylvania cha ayudo nyaka Mama Erika. Winjo Kowero ni Mama Erika poka yudo mapimi godo. Ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV, adundo jaluo.
machiegni janeno mar Chuny Onagi TV e tielo nieri mar ariyo mar Chieng' Jamondo, kama bende ne wasesingo ni wadhi bedo gi wendowa mabende oselimowa okinyi ma kawuono, mano migosi Trovena mabende wuok e gwengego eko mag Sembe. Karibu jatelo. Erokamano ahinya. Fuori ne oganda ging'e ni wendo mochopo kawuono ni en ng'a? Erokamano kendo machiegni nyinga Troven Sadilas Omondi, awuok Seme Kombewa, ja Central Seme Ward, kendo ajapuonjra jatiegre skul mar Kisii University. Erokamano. Upogre gi bedo japuonjre kata jatiegruok Kisii University, ang'o kendo mitimo? Kisii University kanyo an jatelo, kendo atelo ne department mar psychology gi nyithindo duto te ma interested e somo mag paro gi mental health kaka iluonge gi kizungu, kod somo mamoko motenore gi psychology kaka iluonge gi dho kizungu, kendo atelo ne nyithindo go duto te matime e skul mar Kisii University kanyo. Kiwacho ni telo ne nyithindo duto te mabende nitiere Kisii University, jano nyabuok ahinya ni to telo ni tichako nang'o? Dinyiswa ane ndachi kata kaka nichako jani ni mar telo. Telo en gima ichweyo go dhano, kendo en gima inyalo wacho ni ng'ato nyalo chiwo to paro no nyalo chako bedo jatelo to chaka kamano. Koro kata king'iyo dalawa nonyuola nyathi mokwongo, kendo adongo ka jatelo nikech nan gi nyithindo maluwo bang'a ma nyaka na bed responsible, kendo na chaka bed ng'ama duong' manyalo take care of my sisters to gi jo nyithindo go duto te. Kaeto telo be en gima bira miwinja ka in ng'ama onego bed jatelo. Aeto telo nabedo inspired gi bedo jatelo kapod rawera, nikech king'iyo e kinde mag bedo rawera ka en ema kuma shida mang'eny mamako ga dhano chakore ga e stage mar bedo rawera, nikech kanye ma rowere nigi teko mang'eny kendo muoch gi ng'eny kendo ginyalo timo gimoro amora monyalo dwaro ma ok bedo gi penjruok ni to gini dhi konya kata gini ok dhi konya. Koro nang'iyo ni ndara mar bedo jatelo ni nyalo konya e inspire kendo puonjo rowere duto ma gin osiepena kata mong'eya kata ma budhogo kata matelo negi, kang'eyo ni kae manyalo bedo grassroots mar problems duto te machakore ga e ngima ji duto. Kaka jatelo noero ma Kisii University, ng'wech ne chal nade? Wang'ega pile ni ng'wech ok yot. Nobedo ni nade kaka ng'ano ero mabende ne dwaro kom no e? Ok anya wacho ni nobedo na matek, nikech en gima ni kuoma, kendo kane wachako ng'wejno ne en gima nonena ni ka kendo koro onge competition, nikech kapo ni ng'ane oriwo debe gi ng'ane to kanyo chal ka gima onge yiero. Koro en gima nokobedo na matek ahinya. Koro anyalo wacho ni en gima nochweya ni mondo abed jatelo, kendo ka keto lweta gimoro na bedo jatelo to pok abedo ga gi ng'wech matek. Kaka jatelo, isebedo ka bende nitiere rowerogo moko be misebedo ki inyiso kata inspire kata iwuoyo go imenta gi kaka ng'ato nyabedo jatelo, nikech wang'e ni sani rowere oluoro gik machal kamagi. Kinyiso ng'ato ni dhi telo ne ng'ato to wacho ni an kanyi bro nega. Be isebedo kiwuoyo kod kendo inyiso gi ber mar gini? Mano penjo maber, kendo anyalo wacho ni kana donje telo e Kisii University kanyo, nobedo na mayot nikech naduga bedo connected gi jotelo mamoko mawuok e mbalariany mopogore opogore, kendo kanyalo luongo achiel kuom gi en former president ma Kenyatta University mano iluongo ni Teddy Osano. Teddy Osano noyawo movement mariwo nyithindo duto te kendo jotiegruok mag mbalariany duto te mane Kenya ka miluongo ni Comrades of the Republic of Kenya movement, kendo kanyo be nadhi alare kom moro manayombo tele director of institutional coordinators and deputy, kendo kanyo wayudoga platforms mabeyo kendo platforms minyalo bedo mentor mag nyithi university go mang'eny, nikech king'iyo e mbalariany kanyo monego bed ni ng'ato pache yawore kaka ng'ato ni koro kaka siwuok dala biro ka kenda adak e oda kenda kendo nego achak dak mondo afweny gima nyalo konya in future.
Koro kanye ma wa make sure ni wayao pach ng'ato kendo mentorship programs motimo ng'eny ga ama ensure ni ipuonjo ng'ato kendo kata kipuonjo ng'ato one at a time anytime iyudo betie gi osiepe ni ti ensure ni you do a lot of mentorship kendo ipuonjo gi ni this is the way to go and this is not the way to go. Kapod wan mana e mbalariany kae, wang'eyo ga pile pile ni seche moko wabed gi ng'anyo moko ma tindo tindo mbalariany. Kaka jatelo, une muloso ga gigi koso ntiere ng'at machielo ema loso gigi, to be uyie ga kodgi koso ube un ga mana gi piny kae? Kanyo kendo be en penjo maber nikech nitiere languages ariyo. Kendo iyudo ka nitie language ma kiwacho gi joma nie ofise madongo dongo gi kaka sani waneno kaka wan gi chandruok e Kenya ka, nitie language ma kiwacho to ka gineno ka gipuuza to nitie ka the other language, kendo mano gima is very constitutional kendo ene katiba manyiso ni if the other one doesn't apply to moro ni kendo nyalo apply. Koro kaka jotelo e mbalariany kanyo bing'eyo ni ka wanyalo dhi e ng'anyo wan ema ngima wabedo ga hatari nikech yot mondo mi oriembi e skul ni dhi moro oganda kuchocho to ichaki riembi e skul ni ikelo ng'anyo e skul. Koro nyaka waluga steps mowinjore, nyaka wa follow up in a very direct steps ma wang'eyo ni asetimo magima to magima fail, koro oyiena timo kama. To duto te kaka nyalo wacho e skul masome kwaluoga steps go to most of the steps giwinjowaga kendo duoko mag gik mwadwaro timorega e yo makare. Koro pok watimo ga ng'anyo nyaka nadonje telo e skul no. Matiende ni tendie maber koso jogo eko ma koro gik mitimo negi ema koro giyudo ka gin satisfied? Mano luwore koro gi kaka jatelo winjore gi jotend skul. To jatelo kok winjore gi jotend skul to nyiso ni kidhi kwa gimoro ne jo skul kanyo gi jotelo go to duoko ok dhi bedo maber, to dhi chuni ni dok kuom nyithi skul taeti timo ng'anyo miwacho no. Migosi Troven, kapod wan mana e wachno ero mar ng'anyo, oko kae ka wang'iyo to wayudo ni ng'eny rowere go eko be mitiyoga godo seche go eko mag ng'anyo, to be rowere go be ng'eny rowere be matho. Ang'o makelo ga gik machal kamagi? King'iyo kendo kanya nyalo tiyo gi example mar ng'anyo maduong' manobede Kenya ka diere siasa mar presidential candidates. Iyudo ni ng'ama rawera en ng'ama rawera ma nyathi sikul en ng'ama onge kumotiye, kendo en nyathi ma ochiewo to dhi e sikul, osomo, oduoge ot. Koro iyudo ka itiyo kodgi e yo marach nikech konyise ni ng'ama rawera ma onge gima timo, tiyudo kama ka joma nigi pesa mabiro to nyisi ni wadhi miyo ng'ato ka ng'ato $500 kata wadhi miyo ng'ato $200. Koro bedo ne ga rowere mayot, iyudo ka gibiro to giwuondo gi pesa moro matin, tiyudo ka rowere wuok mang'eny ka ging'anyo mok ging'eyo ni ging'anyo e yo mane, gikia gima dhi mbele, titiyo kodgi e yo marach makamano. Mano kela e penjo moro ni be en gima kare ka jo siasa koro miyo rowere kata $200, $300 mondo gidhi ging'any? Ok en gima kare, kendo ok support ga gima kamano, nikech jasiasa to nyiso ni at some point ise make it in life, manyiso ni in gi pesa kendo idwa donje telo moko mamalo go mondo mi ibed jotend jopiny. To kidwa bedo jatelo to nego be ni rowere manie sikul gi gimonego be ni timo negi en ni iomo gi kata kumoro, tipuonjo gi kata wach kata ni sani wan gi gik mang'eny mathago rowere. Wan gi drugs, rowere odonje kong'o, rowere madho njaga gi gik ma richo tem maketho ngima gigo, rowere odonje chode, rowere odonje gigo mang'eny mathago rowere ng'eny. To onego be ni gitiyo gi opportunity no gi pesa matin ma gin gono mondo mi gikel rowere kamoro achiel ka gipuonjo gi consequences mag timo gik moko makamago, kendo mano e bedo jatelo makare. Migosi Troven, kiwacho ni en gino ero marach seche ma jotelo koro miyo rowere kacha $200, $300, to tiere rawera moro dala kacha ma eneno ni en gima ber nikech oonge tich, to komiye $200 kata $300 no onyalo dhi moter dala kacha molos go gima ber. To kaka jatelo isewacho ni ok en gino ero mabende en gima ber. En ang'o no ero matang' inyis jotendwa mondo tim
mondo gineni kata ka gimiyo gi siling 200 300 to ok ni gimiyo gi ni gidhi timo gino ero marach, gimiyo gi manya konyo ngimagi. Ng'at ma jatelo wati gi example mar mbunge, wach kata ni mbunge kaka mar constituency. Constituency en a very big area ma there are a lot of things minyalo tiyo gi rowere timo mondo mi giyud pesa. Wan gi nderni ma inyalo kawo rowere tinyiso gi ni gibet bunge moging'ore ndara kata gipa nderni moko mokethore sani koth chwe olo ketho nderni mang'eny e gwenge ma rowere gi odake. Kendo sama gin e gwenge gigo to gik moko kethore mang'eny, mano opportunity monego beni jatelo kata jasiasa manigi pesa kawo rowere kar tero gi ndara kuma polise bro nego gie kata gibro hinyore, to keto gi gibedo gi gima ginyalo timo. To sama jatelo oketo rawera moro timo gimore komiye pesa, ok ochuno nyaka obedi office moro ni eko mondo chule. Nitiere tije moko mamoko minyalo chul godo ng'ato, to sama timo tijego bende kete ma odich ma ok onyalo yudo time mar dhi madho kata mana kong'o, nikech nitie tich moro mano miye ma kochopo godhiambo timiye pesa ma kama. Erokamano ahinya. Kaka jatelo isewacho kanyo ni jogo eko bende koro nie skul emitiyo godo marach ahinya. Be isiro wach moro mane sirikal ogolo ni gidwa soro yepo mar skul mbele? Asiro nikech king'iyo sani e koth mobiro marach ni, kendo aseneno kaka kodhni onego ji mang'eny, onego jamni kendo onego ji mang'eny kabisa. Sani aneno kochopo ji malawo 100 koso 300 ji ma osetho e pi. Koro yudo ka some of the schools ma nyithindo gisome ema jok mane koth odare utegi okane skundego, kendo skundego emidwa ni mondo chako yaw nyithindo dhi osome. Nyathi kodhi e skul yudo ka skunde nolok landi, kendo ji mane pi odaro okane skundego. To kopogore gi mano, nderni ma nyithindo giluwo ka dhi e skul, ni neno nyoro kaka ne ndara mana kuru ma yumayu nochalo, kendo ne ndara okethore ma kade bedie ni nyithindo moko ni ndara kanyo, kendo nawinjo ni nyithindo moko be ne owito ngimagi e ndara ka dhi skul nyoro. Koro makosa mane gitimo en ni nok gilande sama kare. Gilande ka nyithindo osedok e skul kichaki gologi kendo ichaki duoko gi dala. Mano ok e yo makare. Imulo wach moro kanyo ni ok ne gilande sama kare. Inyalo wacho ni sirikal ochung' kanye? Sirikal tiyo maber koso sirikal deko? Anyalo wacho kendo maonge gi luoro ni kanyo sirikal nok otimo maber, kendo ne gichwanyo jonyuol, nikech kane waparo ni onego bed ni choro yepo mar sikunde, ne waparo ni timo kamano nikech transport sector no, ka nyithindo ni ndara koth nyalo yudo gi kamoro kata ndara moro mok ber mane koth oketho to gihinyore ndara kuondego, kendo skunde gigo be mano kane jok ma koth nodare utegi te ma pod ne giweyo nyithindo wuok madhi e skul eka gilando in a very late time ma nok obedo maber ne jonyuol. Janeno mar Chuny Onagi TV mano iluongo ni Migosi Trovena Sadilas. Wadhi e yueyo machuok, ka waduogo to wadhi mana nyime gi twak marwa okinyi ma kawuono. Kwe ujoka na monde ujoin wa monde wa support Onagi TV. This is our new thing coming in the estate or in the county. So please join us to support our friends who we have worked with them for long. Joka Nyanam, Maiji and Bernardo Guche or Benbo. And Mane Musa Juma Owela, to the way and I invite into the States in Allentown, Pennsylvania. Go Musa Manuel Okunyo ko wacho ni adonjo peni jo US no wakadira oguche jana kat ngamalongo sana bende omini eji festa gitambo bende Tom Juma bagusiepe Musa Madongo mage mani okele US. Onagi TV egiwa masani mwadu wa promote ko jo turwa te
donjuru e Onagi TV ubo winjo ngolo mag jowa mag Musa Juma mag everybody ma play wa e Luoland. Winjo Onagi TV e adundo jaluo sani. Koro adundo wakae ndiye mamondo waritre. Ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo jaluo. Ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo jaluo. Machiegni kendo janeno mar Chuny Onagi TV mana ka wadhi mana mbele gi twak marwa gi migosi Troven Sadilas ma bende en jatelo no ere sikul no ero mar Kisii University machiegni kendo. Ne pod wawacho mana wacho ula ma dhi mbele gi skunde go koma bedo lot to penjo na maduong' mane bende apenjore odiochieng' manyoro kanyo ni sirikal koro ne owacho ni skunde ichoro nyaka wuok tich mero mabiro. To bende kochopo wuok tich mabiro ni be dhi yudo ka koro piny oula osedok chien koso sirikal paro apara. Okay, erokamano. Sirikal kane wacho mano aparo ni ne gitimo consultations maber kod department mar iluongo ni Kenya Meteorological Department. Mano wacho no ni koth biro. Koro kaponi gine ma giwacho ni by Monday 6th ma en chieng' ma nyithindo dok e sikul ni ber kod gito wabro yie kod gito pod ka chieng' no yudo ka koth pod ng'eny kendo yudo ka koth pod ketho gik mang'eny pod ok wanyal yie ni nyithiwa odog e sikul nikech gine future mar kiny kendo ng'atno endo ma timo marach ni future mar kiny ok en ng'atno makare. Penjo maduong' en ni kaka migosi Troven Sadilas be isiro wach moro ni seche makoro ula daro ji titero gi e sikul. Ok en gin maber kendo department kendo migao motelo ne sector no onego be ni ng'iyo gino e yo matut ka ging'eyo ni koth kotimore kaka otimore ni nyiso ni ok en mokwongo to kene giko ma onego be ni sirikal nigi chenro kendo gi onego be ni giikore seche duto te gima kama ochako timore kendo to en gima inyalo lose ma ok oketho sector mar education kata ma ok oketho sector mora mora manitiere no. Wayudo ni kane ula ni ochakre to sirikal nodogo bet chien ahinya ne inya wacho ni ne sirikal no pok nokawo gini yo ma serious. Kiani en wach mane ma inya nyiso sirikal gik ma kamagi kowuok tapani onego be ni wabet kata gik moko kaka halls kumora mora ok ni ka koro koth osenego ji moingo 300 kore ka sirikal wuok oko kacha ni gidwa ni gikonyo oganda. Bisiro wach moro mane migosi Raila Amolo Odinga wacho ni onego be ni nitiere pesa no ero miketa keta kanyo ni en mano mar oula giwere gi gik moko machielo ma gitimo sani gi concentrate e oula. Mana adier kendo kaluwore gi penjo ni no aparo gimoro mane miyo moro maniluongo ni Wangari Maathai nowacho kendo nowacho ni gi dho kizungu ni when you punish nature nyiso ni nature will also punish you over 10 times. Koro yudo ka punishing nature en ni ok wapidh yiende ok warit alworawa kendo gima anyalo wacho en ni sama koro chope ni ok onego wabed chien kata kaka oganda ni koro sirikal emwago koko nwagone gi koko to en sama onego be ni kata wan ma wan dala ni wang'iyo ni to ere gima wanyalo timo wabe mondo kik pini be hinywa dala ka nikech seche mubedo piny ugo koko kendo luongo ni sirikal ok otimo ma sirikal ok otimo ma seche go sirikal to gin gidak e utegi mabeyo kendo kata pino gin giwinjo mana news kaka uwinje no. Koro Wangari Maathai ne wacho kamano kong'eyo ni sama wapanish nature nyiso ni ok odwa pidho yiende. Sama ipanish nature nyiso ni in ka in dala to giminyalo ga timo en mana tong'o yiende go te kigogo maka kikia ni kiny nature no ema obiro to mi punishment. Koro kanyalo siro gimiwacho ni Raila Amolo Odinga nowacho ni nitie pesa monego be ni keto tenge ma loso minyalo tigo in case of any emergency kaka koro mane wayudo ni en gima ni kare nikech nature ok en gima bogoni simu to nyisi ni abiro
an oula biro dwe ma kama ikuru pesa. En gima nyalo bira poya nono kanoku ikoru. Koro emergency be onego bedie ma sirikal oketo tenge mong'eyo ni in case of anything wanyalo timo kama mondo mi wakony oganda kik tho e yo moko winjore. Kaka migosi Troven iwacho kanyo ni dhano ok pidhi yiende momiyo gik ma kamagi koro timore ahinya. Penjo maduong' en ni kaka ng'ano ero ma bende oseng'e gini to be oseng'e ni en gino ero makare isetime ang'o? An anyalo paro kane diere mane weche mag pidho yien kane president ogolo wach mar pidho yien kendo ne en gi mission mar pidho yiende over a million koso yiende a million. Noyudo ka an e school kendo anyalo wacho ni natemo kar manyalo nikech kaka jatelo e school gik moko ailago kowuok e gato wabe wasire ga lwedo gi kuonde mwatelego kendo wamako lwet nyithindo mwatelo negi gi jogo mwatelo negi e sikunde go kendo wamanyo yiende to wapidho e sikul kanyo. To kata dala kata kaka ing'eyo an e wuoyi maduong' ok inyal wacho ni pok apidhe kata yiende moko ariyo. Kaduogo dala sama an dala magi gigo eko manyalo timo kang'eyo ni kiny bedie to yiende gi kanika to nyalo rito kata mana ot yamo kik wal. Kaka wuod Seme iwacho kanyo ni skul ni pidho yiende. Ng'ato penja ni gwenge ma Seme to be iseng'iso jogo nonego bed ni gipidho yiende koso in ipidho mana e dala? E gwenge ma Seme bende ok anyal wacho ni an marach ahinya nikech kaka ni wacho ni ajatelo nitiere leadership program moro ma wan go miluongo ni Kenya Youth Organization ama be wasebede kachiel kata kodi to mago some of the programs ma wabedo ga godo kendo pidho yiende go some of the things mo nyalo timo mok wayudo kata support from any organization. Erokamano ahinya migosi Troven. Ka wadhi mabor matin gi siasa, wasebedo ka waneno ka bende koro isebedo kilimo skunde kendo moko kuomgi idhi tikonyo nyithindi miyo gi wuoch, moko be miyo nyaka taulo go eko mag ria. Gini osebedo nade? Ang'o mano mi ichako gima kama? Erokamano mana kaka nachako ni kidwa konyo oganda to onego bed ni ikuongo ing'iyo kuma shida chakore godo kendo ikuongo ing'iyo ni to shida ni onyalo bedo nochakore gi kure mondo mi wachak lose from the grassroots. Koro kaka nanyisi natelo ne department no endo mar nyithindo masomo somo mar paro ma en psychology kendo omakore kachiel gi mental health. Iyudo ka sani rowere mang'eny wito ngimagi e yo mar derruok. Kendo derruok ni ok en gima bor gi ng'ata kendo anyalo ga winjo ka ng'ato wacho ni mano ng'ama wito ngimane e yor derruok no ni an ok anyal dera. To king'iye from book kuchocho ka wasomo en ni ng'ato kowito ngimane e yo mar derruok nyiso ni mano shida mano chake chon kapod notin. Nitiere gigo eko mano kale kapod notin. Ka en nyathi manyako tiyudo ka nitiere gigo eko mano bedo denied child stage ne. Nitie gigo eko mano koyudo kata gigo eko mano kokalie kane pod otin. Koro iyudo kodongo ka en gi ng'ichni moro kata disorder moro mabedo kadongo ma by the time ma en rawera ka stress moro chwade matin ni tuyudo ka ng'ato odere. Koro mano ojiwowa kendo nwang'iyo ni kaka nyithindo eko mohero oganda kata jotelo wachako gi limo sikunde mag nyithindo matindo kendo watimo mentorship programs kendo ka gin nyithindo manyiri to wating'o kaka iluonge no taulo mag ria kendo watero negi, ok ni watero negi atera to wapuonjo gi nyaka kaka ginyalo rito arita gi mar paro seche ma gikadhe e stages ma kamago. To ne nyithindo mawuoyi bende nyocha wawinjo ni usebedo kuneno ka nyithindo manyiri ema ji odich go ahinya. Sama gidich gi nyithindo manyiri to wich wil ga kendo gi nyithindo majowuoyi. Bende kwa wuothe sikunde ilago to watimo mentorship programs kendo wapuonjo nyathi mawuoyi no be en dhano kaka jomoko ma sama en gi shida moro to koling ni an wuoyi kendo gi kizungu wacho ga ni be a man. Anya paro diere moko ka ni wacho university kuchocho weche moko ma ji wacho ni mwanaume unaoga aje kiang'o. Koro yudo ka stigma no grow e pach ng'ato to ng'eni ang'ama wuoyi ang'o momiyo arwako sweta, ang'ama wuoyi ang'o momiyo wuotho gi umbrella.
Koro yudo ka stigma no emamiyo ng'ato kadhe gik maricho to kong'eyo ni en ng'ama wuoyi. Erokamano ahinya Migosi Troven. Pile pile wang'eyo ni ng'ano ero mabende timo gik machal kamagi. Nyalo bedo ni lap dhoge ndong' kata nitiere gimoro mogeto mbele kaka Migosi Troven Silas. Be nitiere gimoro mo lap dhoge ndong' ne mbele? Kanyo be penjo maber, kendo anyalo wacho ni kanadongo nachako gombo bedo jatelo chon. To kata kana dhi e sikul na nyaparo kana somo skul mar Ramba Boys na hero siasa kabisa. To nokahero siasa na ja siasa, but nang'eyo ni koro kaka jatelo ni mondo mi bede telo nyaki kadhe siasa. Koro nakoni kara ka ene siasa manyakadhe ni eka bed jatelo. To kara wakadhe akadha mondo ka chieng' moro abede jatelo ka jotelo moko magombo ga. Kendo an gi ji mang'eny ma inspire ga ma nyalo ga follow life story gi kang'iyo kaka negi manuva ma gibedo jotelo. To ji makamage mamiyo ga olap dhoga nyalo ga ndong' ne kombe moko kata seme kanyo. Kendo aneno ga ni no man is limited. Kata kaponi iye katin kaka jomoko nyalo paro ni ma kijana mapod tin, but ang'eyo ni gimoro amora nyalo ga timore. Kanyalo ga ng'iyo kata life story ka mag ji korengo giri mano bede parliament kapod jo higni 26, 23 kanyo, manyiso ni gimoro amora nyalo timore kendo jatelo ok ng'i gi higni ne. Koro lap dhoga to ndong' ga bedo jatelo seme kanyo en mano kabo wacho ni kanye kata karang'o to bro mana ng'ere mbele. Kiwacho ni olap dhogi ndong' kata ka ji wacho ni hiki tin, mano be gima pile pile waseng'eyo ni rowere waseng'eyo ni ka hiki tin to kinyal telo, to iti wacho ni dwa telo kata hiki tin. Ang'ono ero madi nyisi rowere ma bende koro hiki tin girito ni gichop higni kanyo 35 kata 40 ka gidonje siasa? Kanyo anyalo wacho kendo kanya wacho ni donje siasa nikech siasa to ni kumora mora, but rawera magombo bedo jatelo en gima ok onego rit kata matin. Anya paro Daudi kano bedo jatelo nokwanye ka ene mano tin manene na jakwath kumoro. Koro an kane pod atin mana kaka pod atin no, aseneno gik mang'eny mosetimore na kata gik mang'eny masetimo gi higni na matin go, ma ok anya bet kuma ji wacho ni ng'ama tin ok nyal telo. Nikech anya paro higa mokalo nabedo ranked top most influential students, kendo ne nitie ranking mar 100 most influential students, to nayudora e top 10 na namba 9. Koro natemo ng'iyo kanyalo bedo influential e Kenya mangima. Koro tela ne seme nyalo bedo gimoro michaki ng'iye higa, nikech kanyo nokopenja ni jahigni adi kapok oketa e influential students kanyo. Kendo asetelo e ginene madongo donga. An jatelo e Kenya Youth Organization, wan gi Comrades of the Republic of Kenya movement motelo ne nyithindo masomo mbalariany e Kenya duto te. Koro aneno ga ni telo e gigo duto te pok openja ga kumora mora kata interview madhiye ni ti jahigni adi, kata in pok ipenja na jahigni adi nyaka nadonj ka. Manyiso ni en tekni ng'ama wiye ler kendo ing'eyo gima ber midwa ni timne oganda midak go kumidake no, kendo ing'eyo wuoth maber monego bed ni wuotho kaka jatelo. Ok onego bed ni keto kata pach mar higni nino e wiyi. Onego bed ni iwuotho mbele kendo en sure ni kuma joma dongo mani higni mang'eny go rire emibi yudie iye kuondego eka inyalo bedo jatelo. Iwacho wach moro kanyo ni kuma ji rire. Odiochieng'no ero mabende ne timo graduation no ero Kisii University, ne waneno kiriri kacha mabende ni wuothe bath Simba Arati. En ang'ono ero mabende dine kel riwruok mari kamata, ang'o mano inspire mondo iwuoth kama kamacha, to ni winjo ang'o seche mani wuothe bath gavana? Okay, gavana ma Kisii County no ok en odiochieng' mokwongo mana bedo machiegni kode. Kendo anyalo wacho ni en ng'atno ero mohero rowere kabisa, kich kata king'iyo kako carry out himself as a youth as much as en ng'ama duong'. Koro gavana kaka nyisi na jatelo e school mar Kisii University, gavana kobiro ga e school kama kamano to jotelo ema yiene ga bedo machiegni kode, kendo wa ensure ni wa keep company gavana mondo obed gi nyithindo kwatere kata kanyo endo modhi bete. To gavana bende kaking'eyo ni an ja ODM kendo apako Raila Amolo Odinga,
to Raila Amolo Odinga no bok dichopa ire mayot kamano to kokalo kuom jo ODM madongo ka governor na ma Kisii County no watemo ga mondo warire yie kuondego kendo en sure ni sama en machiegni to iriri be yo makare nikech kuonde aila go bok iriri yo marach inyalo romo gi hinyruok. Ko iriri yo makare nikech be in jatelo tien sure ni ji aila go emi associate go nikech mago jok manyalo konyi e wuoth telo kanyo. Kane waneno ka seche mane kori wuoth e bath governor ma Kisii kacha mano Migosi Simba Arati ne waneno kirwako suit. To bang'e kendo kane sidho kerno ero mar Luo ne waneno kirwakori kaka jogo eko machon ne rwakore. Ang'o mamiyo itimo gigi kama? Debe ni itemo ng'iyo environment koso ang'o mamiyo itemo communicate ang'o ne rowere? Gima temo communicate ni everything is possible. Actually mana gima temo communicate as much as atimo gigo duto te kendo atemo communicate ni mana kaka Ruto nyalo time e kaka Kibe nyalo time kiwuok e gweng' kanyo. Mana kaka Uhuru nyalo time kaka Kibe nyalo time. Duto te seche te king'iyo kata mana president kowuok odhi kata mana nyasi molos gi rowere otemo ga chopo kacha korwakore ka rawera. To kochopo kata kuma ji dhi timo gik moko mag culture to biro korwakore e attire mar culture. Koro atemo ga ng'iyo ni if the president is doing it so koro an dak atime kamano kaponi mano yo ma ji nyalo succeed godo. To bende samitimo kamano be jatelo en ng'ama onego be ni lead the way. Koro yudo ka chieng' mane isidho ker mar Luo mano dong' gi randa ne en chieng' onagi. Kendo chieng' onagi nyiso ni onagi onego portray the culture mar onagi. To as Luos yudo ni wawito culture wa sana. Or as compared to Masai, ok inyal compare culture kaka Joluo preserve culture gi kaka Masai preserve culture gi. Koro atemo ga as a leader koro lead the way manyiso ni kawuono wasidho kerwa to kawuono wane culture kaka onagi. Koro en sure ni you dance the tune kaka jo onagi. Mane gima inspire ga. Erokamano ahinya Migosi Trovena. Penjo na ma ogik en ni rowere wa osebedo koluor dhi kuonde ma dhano chokre, moko yudo koluor ni ok gidwa nonegi, moko boluor wuoyo. To kaka Migosi Trovena ne waneno kacha kidhi e chokruok no ero mabende nobagi mar Youth Africa Connect mabende ne timre KICC kacha. Ang'o no ero mano dhiri midhi kuonde kama gi tang'o madinyis rowere mabende koro luor dhi kuonde ma ji riworegi mondo gichak dhi kata ber mag gik machal kamano. Erokamano mano penjo maber kendo anyalo paro conference manadhie miluongo ni Youth Connect Africa. Kendo the main aim mar conference no ne creating a borderless Africa. Koro kaka rawera ka serikal obago gima chalo kamano manyiso ni creating a borderless Africa manyiso ni aja Kenya lakini Kenya gi Uganda is borderless manyiso ni I can do anything between Kenya and Uganda. To conference chani yudo ka Africa duto te nobedo represented kendo countries te nobedo represented. Koro gima nyalo nyiso rowere en ni bedo kumora ilano ema nyalo konyi romo gi ji manyalo konyi e ngimani. Nikech kibeta kano nyuoli kata wach no nyuoli Kisumo ka emi beti somo Kisumu boys, Kisumo ka emi ni beta ma okidwa explore, okidwa exploit your potential. Manyiso ni okiero wuotho e ji. Manyiso ni nyalo beta Kisumo kama gima ber ok nyal betie kuomi nikech ok interact gi jomo wuok e pinje mamoko. Nagombo be mondo mi adhi kanyo kendo anya paro ka nadhi kanyo no yudo ka school ma Kisii University be nitiere group moro mane dhi kanyo. To ji ne dhi kacha kaluwore gi groups mopogore opogore. To an awuka kian independently ma en sure na chopo kacha nikech nang'eyo ber manyalo wuok e iye kanyo. Kanyo be konyo ng'ato iwuothi ng'eyo kuonde ka ilago nikech yudo ka ng'ato daka ma KICC no winjo nene pesa en ga pesa to kia ni KICC ni en ang'o to chung ne ang'o to en ang'o matimore kanyo. Kendo gima nyalo jiwo rowere ni gima kamano kiwinjo kobag kumoro to ne gineni chopo kendo bedo piny winjo gigo e kumi puonjo ji nikech kacha ni puonjo ji a lot of things. Nitiere department mar agriculture, all the sectors were catered for. Koro ka ni ng'ama ohero siasa to nitie sector midhi bede tiwinjo weche leadership,
ka in ng'amwero weche agriculture kata ka koro in ng'amwero weche puodho, ipuonji kendo iyudo puonj kowuok kuom nyaka jomoa Malawi, jomowuok Rwanda, kamano kendo ibedo ng'ama nigi lony mathoth. Kaka migosi Trovena, wach mar telo ni osechopi kuonde machalo nade ma bende ok ning'eyo ni nyalo chopo? Telo mondo mi ine kadhi mbele gi telo kendo an gi teko mang'eny e telo, osechopa kuonde madongo kendo aseromo gi jogo eko mano kang'eyo nanyalo mosorago kata wuoyogo one in one. Telo osemiyo interact gi CS mar education mano Machogu kano bire school kacha, gigo eko ma nokang'eyo ni nyalo timore ka pod atin kaka jiwacho no. Kendo asebedo gosiep gi governor mar Kisii County kaka nineno no. Aserado gi governor mang'eny kata mana ma Homa Bay mano Gladys Wanga gi jotelo mana mamoko. To kata telo ni be mano dhira ma dhi e conference mi wacho no, kendo nomiya arado gi ji mawuok e pinje maoko. Kendo anyalo paro narado gi youth president ma Sierra Leone ma pod wuoyogo nyaka kawuono, kendo ang'eyo ni mbele kae wapango gigo eko mabeyo ne rowere maseme kowuok kuom youth president ma Sierra Leone. Gigo eko mathoth ma pod nie yo mabiro. Migosi Trovena, mana ka watieko, ne waneno kacha kane irado kanyo gi governor Irono ma Homa Bay e magawa no ero kama ne gin gi mano jafwambo Larry Madowo, Trevor Ombija. Ere kaka iririga niriri min ng'eyo, to ere kaka ing'weyo ga ni jogi ni kuonde machal kama? Erokamano ahinya. Kaka jatelo e sikul iyudo ka in gi osiepe mang'eny, kendo kata kuonde ma gidhiego iyudo ka ina gosiepe mang'eny ma mi information. Kendo ka waradoga gi ji kamago kata ka governor tien sure ni idonje e relationship maber gi chief of staff kata PA. Koro iyudo ka sama en kumoro to ng'acha nyisi ni wan kama inyalo biri mos jatelo, nikech kanyo kuma ber ma kaka jatelo matin inyalo rado gi jotelo mosebedo telo chakore chon ming'eri kode maber. Koro kaka Gladys Wanga no wachnwa ni nobedo jatelo KU kendo ne secretary general. Koro mano gima ne nyalo inspire jatelo mapod nie mbalariany ni ne obe ne en kama to sani otelo ne county ma Homa Bay. Kendo nwatemo mondo mi wachopi wa interact gi mama Gladys Wanga mabe interaction no nokelo weche mabeyo. Kendo kata mana Trevor Ombija ma sani do chung MP manyakach bende no interact godo maber, kendo ayudo ni mago jogo eko mabeyo ki interact go manyalo kelo dongruok kuom jatelo. Erokamano ahinya migosi Trovena. Aneno ka producer marwa nyisa ni sa koro mayo wang'wa, to dami thuolo king'iyo kamera wa ka inyise rowere go ero wachni mogik. Iwacho kanyo ng'ato to penja ka ni Trovena onyiswa ne odhi chung kanye. To odhi chung kamane. Koro wachni mogik inyalo riwo mano be ne rowere. Gima nyanyiso rowere duto te manena en ni iki ok dew gino endo monego be ni timo gi samo ne gitime gi gino endo monego gitim. Kendo kisebedo ng'ama rawera nyiso ni ng'ama duong' monego be ni chako pango ngimane e yo makare ma ok ilal kata e weche mag kong'o kata ng'o yedhe mag mergi. Kendo ibedo ng'ama ratiro manyalo rito dala kaka ng'ama rawera. To e telo ka bende en gima ber, bedo jatelo en gima ber kata muma jogo duto te kineno jogo duto te kata Yesu ne jatelo. Kendo kibedo ng'ama jatelo tinyalo bedo somebody of substance e community. To katieko gi penjo mipenja e kuma nyalo chung'e, aja Central Seme Ward, to mbele ka kok bora ahinya nikech ajari raga mana kaka kisewacho no 2027 kanyo anyalo pore mbele kanyo mana kaka kisewacho. Janeno mar Chuny Onagi TV iwinjo kanyo migosi Trovena Sadilas ma bende en jatelo no e sikul mbalariany ma Kisii, to bende otelo ne comrades piny ni eri mar Kenya kaka deputy mar director of institution. To wacho kanyo bende no dhi chung e gwenge eko mag Central Seme mano 2027. Waseng'eyo ni ng'wejno rang'eno dhi bet ma ok oyot ahinya, lakini wakwayo ni hawi maber. Kamano to tutri kod odiochieng' makiny kendo e chenro ni eri mar chieng' jamondo
ka wan kanyo gi Sheila Magare. Bang' mae to wadhi bedo gi chenro no ero mar Onagi Jakinda, kamani to chenro ni en an Gerald Bonyo.